Johala e chiro ma Uhuru Market mayudre e kaunti ma Nairobi koro kwano lal modhuro tok chiro margi muki kod tend kaunti ma Nairobi otieno ma piny oru godo kawuono. Johala go koro dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto odonjre e wachni mondo onyisgi kama ginyalo dhiye sani seche ma gedo mar chiro manyasani dwa chakore e alworano. Chironi ma jo ohala wacho ni gisebedo ka giuse kuom higni mohingo 40 ema osebedo kar yuto margi ka giywak ni gisani koro gidong' ma onge kaka ginyalo konyore. Asebedo katiyo Uhuru kae, Uhuru Market kae madhi higni apar gi wiye. To kawuono kane wachiew gokinyi, nwanwang'o ka sichwa ni ogo piny kendo gik moko nokethore mang'eny kabisa. Nitie joma nyo nigi mali ma pesgi ng'eny kabisa, mashinde kendo kae manyicho loso bage mabeyo beyo, bage madhi nyaka UK, bage madhi kuonde maboyo kabisa. Kendo ne en chiro ma ji oseng'eyo maber kabisa. To gima wuoro ni ogolwa malit. Ogolwa malit an kaka inena ni apod anyako matin to an manyicha ang'ang'ana gi kila kitu maisha mar ngimana mar nyithinda. Gima otimnwa rach kabisa nikech omuk karwa momuk te, biashara odhi nono nikech ne waseng'iewo wakeno kanyo gik moko orumo. Koro waketo wadhi kanye nikech omuk ka ok okonwa mapema.